Machiegni kendo jodong gweng' mapok oyudo osara mar siling 3,000 ma sirkal osechako chiwo ne jodong gweng' pacho ka koro dwaro ni gin bende dewgi. Magi giwacho e kinde mamor kod ilo pod okwako jogo moseyudo omenda no kendo gipuoye kaka mano madhi kelo lokruok e ngimagi. Jafwambo marwa ma Migori Joe Juma miyo ler mar wachno. Chenro ma piny owacho machulo jodong gweng' omenda maromo 3 dwe ka dwe osechaki itim ka kwan jodongo mathoth e kaunti ma Migori oyudo omenda ni chakre tarik 4 ma dwe ni. Jodongo mathoth ma oseyudo omenda ni osinzo morgi ka giwacho ni omenda ni nyiso ni koro piny owacho nyaka sani koro dewo tijgi magibedo ka gitimo kuom higni malach. Koro wanyalo tiyo kendo wanyalo tiyo motegno ka wang'eyo ni by the end of the month at least gimoro bro donjo sim mondo wakonyre, nikech wambe wan gi families ma warito ntie jok manie school. 2 katiyo tijni kendo na jitolea atiye nono. Omiyo ka president marwa nyalo parowa mondo mi oketwa omiwa misara, adwokedo kamano kabisa. Uniform, nikech uniform ok ong'ewa piny kama wantie ni. Chief to ng'ene ke chief to ng'ene nigi kiraon. To wan to kiawa kata dhiri ng'ato to nene kaka ng'ani one nigo nyoro cha. Koro kopogni maja sirkal kata mang'anade. Koro de sirkal oyide gi miyo wang'o uniform. Jodongo ikawo tele ko jakomruok ma jodong gweng' e sub location ma Kombok South Alexander Ochieng wachno omenda ni medo miyo gi mijing'o mar tich nikech gibiro tiyo kod yore mopogore opogore ma oting'o mano mar wuoth. Nilianza kukua village elder kuanzia mwaka wa 90, lakini Dr. William Samoei Ruto mimi nashukuru. Jodong gweng' moseyudo omenda ni nyiso mor maggi. Moko kuom jodongo bende nyaka sani koro pok oyudo omenda ni bende koro kwayo piny owacho ni one ni koro omenda ni koro chopo negi. An achiel kuom jaduong' wasasafa e iye ka higni mang'eny kendo asaringo mang'eny. Wan e jodongo ma kanying'o chor to wan e achiel kuom jodongo ma nyingi nyo pok oyudo gimoro. Akwayo our president moritowa gi jaduong' Raymond Omolo to ging'iye jodongo gi mondo mi jodongo gi boyud gimoro. President Ruto omiyowa pesa mane nyaka nene achak tiyo pok aneno pesa momiyo ji to kaka an pesa ninga ok oduogo. Akwa President Ruto ni kiyie nyingwa oduogo wa joma nyingi gi ok oduogo ni. Nyinga nyo ok oduogo. Ta jaduong' gweng' marito ji udendi chakre 94. Agombo ni kuom ywak nani mondo president winja ka achiel gi Raymond Omolo. Wan jodongo manyo ok oyuto e Awendo sub location ka. Woman rep machon ma kaunti Migori Dr. Pamela Odhiambo opuoyo piny owacho kuom jodongo chudo ni ka wacho ni thoth jodongo osebedo ka tiyo matek ne piny owacho kuom higni malach maonge chudo. Kini gisetime higni gi chuny maber kendo gisekonyo sirkal nikech gito ema gikonyo nyaka chiefewa ga assistant chiefs mondo oyud weche matimore ka gi kacha ma sirkal nyalo wuoye. Nyaka ne Kenya yudo uhuru almost 60 years ago to gima kama pok otimorega. Dr. Odhiambo bende komachielo koro kwa piny owacho ni kinde mabiro obiro medo wi pesa ni ma ichulo jodongo e gwenge ka bende medo jodong gweng' bende nyaka sani kopok oyudo omenda ni bende ber komenda ni koro chopo negi. Momigi nene pod tin to anto wadwago ni kato tin kamano to mokwongo wago uwero kamano koro iwagini to ang' wana chwala nikech kaka piny medo dhi mbele gi kaka wadak sani weche mag uchumi odhi mager sana. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda jo Kenya koro rito neno kaka piny owacho biro chugo komiti mabiro tayo chendo mar kawo pach oganda